Bill, ingeni wach ni dhi diriyo. Mokuongo wacho maber ni dwaro ni chama mondo mi ong'iane kaka nyalo nywando rowere e wach mag telo, gingi kaka ginyalo nyayo kwe. Priscilla wacho ni gingi kaka ginyalo nywando joma mine bende iye kanyo. To un kako jende, kakoro sa mar yiero romo, ang'o mudhi ng'iyo kuom jotelo? Udhi ng'iyo ni ma endi rawera kan, koso udhi ng'iyo ni ma nigi pesa moloya, koso udhi ng'iyo ni ma ema chama nowacho ni joyier, mok ung'eyo kata ni ang'o mochung' ne maler kaka dhano madotelo ne oganda. Trevor, mokwongo, awinjo ka Kasmuel nyagore ahinya ka. Owacho mana kizungu. Wach mar yiero telo, ing'eni vijana for a very long time osebedo ka yiero on the basis mar euphoria. But apani nikech maybe samoro candidates mane imiyo ni koro gionge kaka gi decide, ging'iyo mana ni joma gin gogo ema nyaka giyier. But adwa wacho ni kang'iyo kaka Kaluo sani ochung', andi nyalo neno kata mana the uprising mar Gen Z manobedo led gi Kasmuel gini. Ineno ka vijana matindo wuok oko, kendo ging'eyo ratechgi, kendo ging'eyo ni they must fight for their rights. Ging'eyo ni nitiere girgi kek gimoro monego bed ni gikawo e serikal kacha. So 2027 ni onyadhi pogore gi yiero mamoko mwasebedo go chien kacha. Nikech kijana masani wadhi gi yiero en kijana ma is informed. Kijana modhi e yiero en kijana mabedo ng'eyo gima nitie katiba. To maduong' ahinya en kijana mosechandore nikech chike moketi to gi ngima matek. So gin jomong'eyo telo maber gi gima rach, and I know ni gibiro decide jotelo maber gi jotelo maricho. To Bill, ingeni